e wach mar Hustlers Fund. Mokuongo ng'eni from ndalo machon chien osebedo ka funds ikelo ga e yo moro amora. Obed from, in fact, we have Uwezo Fund, we have devolved funds, even revolved funds, very many ways my funds biro godo kuom ji. But even also banks bende biro in another way. Banks, SACCOs, cooperatives, magi gik mosebedo ka nitie in the past. To kendo jogi chiwo ji energy loan and they have very little requirement mondo at least ngato access ang'owa loan. But now going forward, Hustlers Fund, okapar ka it is that much different kod gik mosebedo kitimo in the past. There's no much thing we expect ni timo mopogore nikech ng'eni mokuongo mopogore ponono nyalo bedo kit atamalo miduoke godo kowacho ni obiro bedo digit achiel wakia ponono nyalo duoke godo atamalo ariyo ponono nyalo duoke godo atamalo achiel pok wang'eyo atamalo mibiro duoke godo mane ma ponono nyalo bedo pogruok. Just mokuongo in fact wan okwa mor nikech mokuongo wan kaka Hustlers, yes, wan sani wantie Hustlers nokono maber chon ni this will be interest free. To koro ng'eni kochako kelo wach moro ni zi mara small digits mara single digit. Of course to ji wuoye either 9 or 10 kanyo. 10 is still at single digit. But still okapar ka gino dhi konyo ji sana case now koro ere pogruok gi bank. Nikech bank be miyo ji loan the same case. And in fact let me tell you, even mondo mi at least government you effect gini in a very effective way. Dibed ma text sana mondo mi ng'ato access Hustlers Fund than even bank because ng'eni jogi dhi kelo away ma gitai joma nyalo default. You made a good step. Golo ji nti joma no golo. I don't know if it is also time kada podi ni golo joma ntiere CRB. Akiani gino nyade konyo ng'ato nade case inyalo bedo CRB ti golo ndiyo then kinchak di kawo loan ti default then you go back to CRB. Okay, that kind of a good move. But still, Hustlers Fund okapar ka en gimoro ma is going to be unique. Chike pod di bedo matek mondo mi at least ng'ato access gigi ok di bedo mayot ne ng'ata. And then it needs a very